wuotha wuotha ti interview ji chakra chaka moroni mi donje ahero ni mi ringa kamano mi donje ndhiwa betie no bire mi chaki kal mi dhi soni asomra pogi mi donje mi dhi gik piny boda wage kuria matie nyo chako dhi odonjo Narok kuonde ma sugar belt areas poverty index ni malo kuom households ma puro sukari nango one pokwa diversify purwa mar sukari pokwa adopt new technologies until recently Joyce manyo koro jopur sukari nyo koro kao nyo adopt new technologies magi kelo fast maturing cane chon nen tiang mirito dweche 24 dweche 24 kata mokalo kata higa 2 gi nus ai to be kosekalo isekao pesa niteri ngama japur to ngama dwa bete be onge chake chulo pesa mondo mi bete to kose bete management of our sugar factories has also been worrying koro gigin about institutional issues kata systematic failures okay ni sukari ma okay komesa countries raj sukari ma wawinjore kaka jo Kenya wabed piny wapenjre niya ang'o momiyo sukari mipura sonika kata migolo mana ndhiwa ka obedo ma very expensive in the job market to sukari ma donjo ma jo Somalia dwa uso to bedo cheap to ringa kode wa malo Egypt mochako ng'ado gwenge go duto mobro chopo Awendo kata mobro chopo Kametha kata mobiro chopo Sondu ang'o miyo beche bedo mayot moloyo sukari manyo pur but dalau weche mamiyo magi timore en kama one innovativeness mar sukari industries mamekwage especially manyocha ne mar public ma government is very low adoption mar new technology is very low diversification mondo migi kel kikalo moroni ineno kata kaka alwora mar industry no chalo chaki dhi pimo gi industry mar sukari moro kata in Egypt mineno alwora mare kaka chalo nyalo nyisi ni management and leadership mar sukari sector has really been abused so na adwane akwa during COMESA discussion minister mar agriculture ni president jokelo reforms in sugar industry to reforms are not sufficient some of them are long term some of them are short term some of them are medium term ere kaka wanyalo ng'iyo kaka jo Kenya wapenjre ni kuma koth ne goyo wage nang'o en fertilizer manyo nengo ne rach koso en maturing cane manyo wakete manyo budho koso en machines manyo watiyo gode manyo kelo production bedo malo koso en packaging marwa manyo kelo ginene market rate dhi bedo malo koro koso en distribution channels magi duto ka wawinjore ma wa enhance on competitiveness of sugar industries Joyce ongeza mang'ato bro yuak wabe wabro kono gini sukari industry kaka mandhiwa ka sukari kiserego in bede iterie COMESA countries mamoko nikecho yieni mondo mi wake gimoro ni competitiveness lastly on the sugar nitie gima waluongo liberalization of the economy no setimore Kenya ratified that and there is no way of going back ngeni gigi king'iyo trade policies onge tiende wuondo jowa en mana ni koro nyaka ng'i ni agimedwa puro ni kapodi endelea gi puro sukari omi profit koso itime for as a traditional practice to kopodo komi diversify mondo egata sukari no companies olos manyiwa companies olos gilos manyiwa organic manyiwa companies ogol match margi mondo mi cost of production wedhi malo mar electricity kata ka gitimo solarization giket solar system there are a lot of mechanisms awinjo ka jogi moro no wuok e county wa Kenya ne benchmarking oningo adwa encourage the sugar management mondo okaw farmers gitim negi benchmarking mondo ging'e ni ken weeding wetimo manual weeding kaka maneno ma ji pod timo ni kae inyalo spray kuponi inyalo keto other crops manyalo subsidize that sugarcane farming team then farmers obed gi miluongo ni sacco mondo gibed gi village saccos maginyalo logo pesa to gibedo godo gi joma gibedo iluongo ni they are resourced financially aito liquidity margi ni malo aito yuto bro bedo e sugar industry otherwise bro bedo uwi mano chakore Kenyatta 1 Kenyatta 2 Moi ochako bedo ndalo Kibaki nyaka sani koro kum William leaders wabe must take bold steps county government agriculture is a devolved function gitimo ang'o sugar industry
koso en mana kawo usuru kende mikawo. Ang'o ma gikonyogi in terms of infrastructure, in terms of development, innovativeness, kaka winyo na nyisino. Mondo mi watim total sugar reforms, mondo waket sugar produced in Kenya to be competitive, mana kaka mae countries mamoko. Mano to wadhi enjoy COMESA treaty mawanie yedi. Yena duogie egideto ere kaka jowala, kaka private sector, kata jowala matindo tindo. Thuolo mar wadhi karumo kachiel kod wach mogi. Achiel en kaka jo financiers manie COMESA kaka financial institutions. Ma thuolo makende through trade exhibition